Manyien mag migago kama wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama jopur modak e gwenge kod alwora mar Akingli mayudore Kisumu North Ward kwano lala kaluwore gi monj ma kinde ka kinde mar bimbe ma giwacho ni ketho cham e puothegi. James Okoth ne olimo gwengego kendo wariwore kode achiel kachiel e wi ler mathoth. James Okoth, jo Akingli wacho nang'o kotudore kod monj ma kinde ka kinde mag bimbe? James. Joyce, midhiero osebedo ka kuom kinde buora kendo ywak osebedo ka kinde ka kinde kaluwore gi monj ma ka gi kacha mag bipe. Sama sa sama gidonjo e puodho to giweyo ka giketho cham, gikawo nyaka gwen, giketho gimoro amora manyalo miyo jodak ma kae bed gi geno moro amora mar dhi maber koluwore gi wechegi mag pur. Kata obedo ni alworani yiende nitie, gipidho e yo makare, aoche nitie maringo e yo makare, kor lwasi bende ber e alworani kendo giyudo koth e yo makare. Antie ka gi moko kuom jopur mondo mi wariwre kodgi ginyiswa to midhiero mage ma gibet go to kinde ka kinde ma monj ma kama otimre, wegi gi lal machal nade. Ang' narwaki jaduong', ang' ichakna gi nyingi inyiswa to lal mane ma iseyudo kaluwore gi monj ma kinde ka kinde. Erokamano ahinya, gi nyinga giluongo ni Jekonia Njaga Rombo. An ajadak maka. Asabedo gi asabedo gi shida malich ahinya. Apuro, aholo pesa mwapuro godo ma e puodho to onge konyruok. Wasebedo ka waywak, wayiero jotelo ma kodhi higni adek. Jotendwa ok nyal konyowa. Kata sani wadenyo, onge kony. Nyithindwa ma kata mantie kaka joluo mondo bondo one ni to kama ji ywake ni, ng'ato ok nyal ywak nono. Oywak nikech odenyo. Gigo otamowa chiemo. Jotelo madongo, beduru ane piny kaka jotendwa mondo ung'i ni to oganda maywak ni inyalo konye nade. To ka ok wan ok wa joluo, koro kar wadhi ywak ne ng'a? Ni wayierou ka waherou. Konywa uru to wadong' nono onge chiemo. Kata sani nyithindo koa e skul bet abeta piny ka nyathi bedo abeda omodho pi to olokore odok e skul. Kata gima ipuonje onge, nyathi ofuwo nikech ok onyal winjo puonj. Eh, konywa uru, waywak ahinya. Konywa uru. Erokamano. Nyiswa chandruok ma in bende bimbe gi osekeloni. Nyinga iluongo ni Jane Oginga, adak Akingili ka. Bimgi osebedo ka hinyowa kabisa. Olemo ok wanyal pidho, gwen ok wanyal pidho. To ka ing'iyo to pi wan go machiegni mwanyalo timo go gimoro amora, yien wan go, lwasi be wan go maber, koth chwenwa. To gimoro amora mwanyalo loso onge. Kwapidho gimoro to en mana riembo bim, riembo bim. Samoro kiridori mwalo, iwe dhoot nono, kiduogo to iyudo ka bim nosedonjo e ot mohadho nyaka chiemo. Koro kaka wakonyre onge. To wakwayo sirikal mane wayiero, MP wa, to moloyo MP wa to gi jatendwa Samoei Ruto. Yie utim matek mondo ukonywa nikech onge kaka watim kech negowa. Gimoro amora onge kata kaka wanyalo chiemo nyithindo dhi sikul otamowa. Mae midhiero momakowa ahinya. Mama, in be inyalo nyisowa ni to sama bimbe gi omonjou, en okang' mane mukawo to sama gimonjou, gimonjou e yo mane? Gibiro nade? Erokamano, an Magdalene Ouma Kajumbo, an awuok e Akingli village kae. Shida ma wan go en mar bimbe. Mama kadhi nindo to make sure ni saa 11 osechung'. To ochung' koting'o orujre e lwete, ochung' koting'o kite gorogoro, odhigo e puodho. Kwadhi to wayudo ka bimbe opong'o puodho. To koneni ni in mama, nyaka sama ichiewno, nyaka irwak long, tirwako top, tirwako ogudu, eka onyalo paro ni in baba. To kidhiro orujre, bim ok nyal ng'eyi kata ni in ng'awa. Bim ketho oduma ma kama golo gunde ang'wen, bim chamo te. Bim ofwenyo nyaka njugu mipidho ei oduma, ochamo te. Bim ng'iyo oganda mipidho ei oduma, ochamo te. Bim dhi ng'iyo okuta mikete rabuon, ochamo te. Bim ng'iyo bathe kon gi kon kumikete omuogo, bim chamo te. Bim odonjo e dala, olembe te mwapidho e dala, ok wanyal bedgo aina olembe te, bim chamo ma en opoyo, rabolo, ang'o, bim chamo te. Bim donjo e jikon, bim chamo gwen, gweno moro amora moyudo ochamo. Koro wakwayo sirkal gi jowa mane wayiero, konywa uru, kara wan ja Kingli village, kech negowa ni to watiyo matek kwamanyo kaka mondo wapidh giwa mondo mi wabed gi chiemo moromo, mondo nyithindwa ochiem. To ok wanyal bedo go, sani wan kech, wakwayo sirkal, Konywa uru, wakwayo nu konywa. Wan matek, wan matek. Ne wapitho, kwa wageno ni wadhi yudo chiemo, to waonge gi geno koro sani nikech le osechamo, le mar bim gong'er osechamo motieko te. Erokamano. Jatelo, ka watieko, nyiswa ni to paro mane ma uparo kaka jogweng' ni kapono sirikal ochwalo kata kapo ni kony moro obiro, en ang'o gang'o minyalo tim mondo ne ni ogeng' midhiero machalo kama? Gi nyingena Nicanor Odongo Bodo, an kaka jakom mar Kingli Farmers CBO. Kony ma sirikal nyalo konyowago e midhiero mar bimbe ni en ni ka gilosonwa kamoro kata ka ginyiewo kamoro, location moro kata kaka 9 acre kata 2 4 acre, ginyalo gero perimeter wall, to kaka ne gikelo chiemo cha, to wan be koro gikelo negi kanyo, to gikawo gi kanyo achiel kachiel ka giterogi, nikech ka pod wamedo bedo kodgi ka bim nyuol en ng'ama chamo banda, to sama ochamo banda no odhi ochako mako kendo mana ich, sama omako ich no onyuol, konyuol wan gi chandruok. Erokamano nikech sa Joyce, pod wantie ka wadhi mbele gi loso kod jopur e alworani, kendo wageno ni e sechewa mabiro mag weche manyien wadhi kelo ni weche ma jo gweng'ni, ahinya to jopur ma kae kale e seche mabiro, Joyce. Erokamano ahinya, James Okoth, kowuok e kaunti ma Kisumu. Kendo wantiere kod geno ni duol ma bende ochung' ne mago lee mag bungu mano Kenya Wildlife Service biro neno ni gikonyo jodak e gwengego mag